Erokamano ahinya kendo erokamano maduong' mar medo mana kete kendi kagi sani wantiere e twak marwa mano mar mine wacho. Mine wacho kamendie wang'iyo e wechego eko mag siasa, wantiere e pauno ero mar siasa to kwang'iye kaka wasebedo ka wang'iye. Kauno wago mbaka kod mana en MC machon donge. Yes. Siasa ni ndie weche ng'eny, nitiere jogo eko ma bende loyo kendo yude gibedo jotendwa, samoro bende kaluwore koda ka kod kacha, jomoko tok yude, to thoth ni ji penjoga ni tok siasa, ngima chalo nade. Wantiere kendi koda Sali Okudo ma bende onyiswa ane ni tok yiero noero ma bende nokalo. Oselal kanye, ngima tok siasa chalo kode nade, to gin lek mage ma bende entiere godo e higni mabiro imore. Oimore Jael, untie nade? Wantiere maber kabisa. Erokamano ahinya mar riwri kodwa. Wanyalo mana dok chien ne jomoko ong'eya ahinya kata maler. Inyalo mana nyisogi ni to in ng'a, to kaka wacho ni nilaro kom, ilerwa ni to nilaro kom mane. Erokamano Jael. Oimore ne jo neno ma neno e Ramogi TV. Nyinga mheshimiwa Sali Okudo and former MCA ma Central Seme Ward. A Seme sub-county in Kisumu, in Kisumu County. Yes. So, 2022, Nalaro Koma woman representative, ma Kisumu County. So, Neoka Yudo, Neoka succeed koro, iwachani, apim ni gima setimo, tok kanyero. Mokongo kapok wadhi gima setimo. Ni wuok e MCA. Yes. Idhi korilaro komar women rep kata jod bura mar county. Jomoko ne nyang'iye ni koso nen idwa twenyo stairs mang'eny ahinya koso nango. Kido king'iyo tarubin, weche no bedo nade? Jael, gima awacho ga ma an godo gadier eni, okanyal wacho ni nang'iyo gima ne duong' ahinya mohinga nkech ngima ni chakoga gimoro ematek. To kise bedo gi gombo kata gimoro e chunyi ni idwa timo, okinyal ng'eyo mana nyaka itime. Iwacho ga kendo ni outcomes nyaka beda ariyo. Achiel en ni ibokalo, mar ariyo en ni okibikalo. To sama ichung' e gikwa kaka mag yiero gi mag siasa, idhi ka in gimano e pachi. Ing'eyo ni inyalo yudo kata nyalo koso yudo. Koro ine manyaki pangri kaka ng'ama ogolore ma ochung' e gino, ipangori e yo machal nade. Nkech pachi, chunyi, gimoro amora nyaka bed ni are in sync. Gi winjore mondo kokiyudo ing'e kaka idwa chako. Kiyudo ing'e kaka idwa endelea. Makoro siasa iwacho ni donje gi plan B. Nyaki bed godo because ngima ni onge gimoro ma is guaranteed, especially kaka siasa mekwa gieki. Onge ga ni it's guaranteed ni iyudo. Kata mana mondo yiera MCA nok en guarantee ni nanyalo yude. But gima benda wacho ga en ni Nyasaye koseketo e lwete morie bade gimoro, ka en mari tidhi yude. Bora ni iketo effort mar mondo igolri ka, nkech bok nyal tim ni gimoro amora. Nyaka in bende tim kari, bas ineno kaka ibro. Emomiyo bende kiwacho ni I wasn't too ambitious. Sorry, okange kaka nyalo wacho ambitious gidholu. But ipenja ni oknane ka nan ambitious ahinya mondo awuoge MCA tadhi. Dibede ni. But ngima ni endi Jael, nyaki bed gi ambition. Okinyal beta ni ina tie. Nyaki bed gi gima in bende nyalo gombo. Ma an naneno gik ma nanyalo gombo na mondo abede komar woman representative noendo. Nang'iyo gi gik ma nang'iyo ni anyalo timo kata ne manyalo timo mondo akelne vijende gi mine mane Kisumu County. Mano kaluwore gi tich ma bende nisechako. Koro nang'iyo ni ka abedo MCA to gombo kata lek mane an godo ok chop negi kaka nagombo mondo chop. Koro nang'iyo ni ka adonjo od bura mar woman representative to anyalo chopo
gombo mana gombo mondo achop ne jo Kisumu County. Exactly. Yes. Aya, jopingo wacho ni tok yiero no to idhi adhia milal negi. Mheshimiwa no dhi mon lal ma pok ginene ndache gi kia kata gipo mana ni ero posta ero saliero nitiere. Karin mana Kenya ka isebedo kanya ng'o misebedo kitimo. Ineno jail sama ang'eni osepenja penjo no endo nyoro ni endi ma ji ochako nena mang'eny to agolie bugo. Ineno sama yiero oserumo to nitie nafasi ma nyaka iwene joma oyier mondo oti. Ok inyal bedo ni ina kamoro amora ni koro Tokiero to koro en tich ok en campaign. Exactly. Koro nyaka imi nafasi ne joma oyier mondo gin bende giti mondo kik ibed ni idondori kodgi or isiko ina but tok kanyo nitie gik ma bende asetimo. Of course nyocha bende naonge Kenya matin lakini nitie achiel ariyo adek moko ma bende atimo ma ayuayo jo matin koni gi koni mondo ane kaka ing'eni kisebedo ng'ama nie siasa kata wang' ji to ok inyal weya kamano nikech nitie jogi moko ma bende nitie joga moko ma bende nyaka wuo godo ma bende ne wuoyo koda ma dawach ni asegolo kiwango moro man ka to gisedhi kiwango moro mopogore gi kaka manyiso nango jo dho kisungu wacho ni ificha white nitie gimo kidwa nyiso wa lerwa maler no jail ok ni aficha white ineno chien kae mokwongo ne adwa ni atim mos ne family mar Jirongo kuom wito ngimane kawuono gokinyi and then chien kae ndi wawito baba bende. And then there's a lot my has been happening and ing'iyo to iwinjo lit ti in bende seche moko ka gik moko timore chien kaendi ipenjori ni ngima ni endi en ngima ochalo ing'eyo dakika achiel nitie kiny onge wawach kata Mheshimiwa Hamisi manowito ngimane chien kae owuok e ot ko odi and owoka and then in just that short moment otho koro an ang'iyo gani seche moko bora ni wuoyo gi ji titudori gi osiepeni ma koni gi koni kaka mana watudore kodi tiwinjo ni angima to an benda winjo ni ngima to ngima ni ok rach ahinya mano bera to kata ka ficho white matin to sama ng'ato dwara kata ng'ato dwani owinja duonda to onyalo winjo mano ka ficho white ahinya matin mana matin nikech koro ing'eni bende ok idwani iket jomoko bende uneasy nikech ing'eni e siasa e power mar siasa niendi mana kaka wawacho tok yiero no osebedo higni moko kendiero koro wachako yiero wadhi 2026 campaigns dhi chaka ang'o geni ji dhi 2027 to tok yiero mokalo nyaka sani nyaka bed ni mana kaka ni wacho ng'ato bedo gi plan B plan B sama koro ni idok chien wacho nyaka ibed gi gimoro midoke in idoke ang'o tije na mana timo mag ohala ohala mag ohala an atimo farming mang'eny apuro well okapur I'm a poultry farmer an gi gwen apidho gwen mag ringo apidho gwen mar tong koro mane biashara ma atimo an gi school ma puonjo nyithindo luongo ni Howie Group of Schools mano bende ni kanyo mamano ni kanye en Kisumu in a town Boots Arena actually in Shaurimoyo ama inya wacho ni isebedo mana kidech of course nyaka ibed modich nikech ing'eni ok inyal beta nyaka like I said nyaka ibed gi plan B to seche moko bende andlimo minwa seche moko bende andlimo nyithiwa mamoko iwinjo jo ground bo penjo ni to gito ang'eni gin gi jotelo ma ntiere sani to nikech ng'iyo ma bende ne ntiere cha ai winjo ga ka thoth ne penjo ni to iwegi nang'o donge na wegi e lwet mheshimiwa matiyo kod gisani ma orito gi kaka MCA mano e ward
to a county bende naweo gi lwet Ruth Odinga ma bende tiyo kaka woman representative ma bende kodhi e yo moro achiel ariyo adek to waneno kaka wakonyore. Yes. E kanyero bende ing'eni e weche mag siasa gi samoro inyalo yudo ni nisebede siasa ne joma moko koro wadwa ni wuo general ne jo siasa ng'ato sebede siasa kaito nitiere sigana moro no atimo higa mokalo ma ne en jaod bura machon masani ni koro obaro yien to yien go ema ouso yien michwako godo chiemo ang'o gini en ni siasa kendie ikroko ket makare ne retirement koso Jel bano ing'eyo ok en penjo mayot to ok en penjo matek gima especially kom mar MCA ok en kom mayot ahinya mar mondo ng'ato omed oti kata mondo obed gi saving yani en kom seche moko ji paro ni nitie pesa moro mang'eny ahinya e kom mar MCA nitie jomoko mawacho ga kata ni uchamo pesa mang'eny moloyo wabunge to mano ok en adier nikech kom mar MCA kom matin kabisa moloyo kom moro amora bas mar ariyo demand mar kom mar MCA ng'eny moloyo mar jatelo moro amora nikech wan e grassroots wan ema wan kacha gi japiny mago kura cha wan ema wan e ground koro gimoro amora ma japiny nyalo bedo ni en godo e chunye ine mineni ochiemi godo tir koro seche moko awacho ma en kech asetimo to ang'eni MCAs moko timo mano kata sani nitie seche ma ng'ati moro obiro ni en gi shida ma adier kineno en gi shida to in iwuon ionge kata siling iyudo ka iholo ne pesa mondo ikonye godo nikech uhusiano ma in godo kode so mano mono ji mang'eny bedo gi gimoro kaka savings unless en gimoro ma wuok e msachi ma wuok kapok iyudo pesa chande mano nitie kaka inyalo konyori bang' wuok e siasa but kaponi iwacho ni an ang'eni adhi duogo to gimoro otimore ok iduogo mane kaka iyudo ka ng'ato koro nyalo bedo ni oonge namna nikech noseng'iyo gi pesa moro to koro sani pesa no oonge and ing'eni ji bende nitie seche moko ma ji pod wigi ok owil ni ne in mheshimiwa pod giboromo kodi to giwacho mana ni mheshimiwa ng'iewna nyingno siko koro enena ni nyaka ipangri but sani endi ji mang'eny aneno ka nitie ga pesa moro ma ing'ado madong' kaka savings nikech mondo gikony gimiya wacho nendo nikech bende ok en gima ber kineno ka ng'ato ne en jatelo mbele kae to gimoro timore to basi yudo ka koro oonge gi gimoro amora ok en ga gima ber ok en gir bende iyudo ka en gir wich kuot nikech koro nitie bende kaka ji ng'iye moro mapogore iwacho mana ni macha norume ground gi pes kate mera ji nikech mano kit dhano be ok dichan nikech mano te kit dhano yes Salisa warumo wane gi nikech kata sani nitiere by elections moro notimo waneno jok mochung' jomoyuto jomokoyuto losane kodgi ang'o minyalo nyisogi kijiwogi mana kichiwo wachni mogik gima nyalo wacho ne joma nochung' to koyudo wawach kaka yiero manotimore ka skul ka Bondo mokwongo ne nitie mama manochung' an gima ber naga kaneno wa mama nikech ang'eni strength of a woman kama mama nitie to mondo seche moko ng'ato nyalo chayo ni mama nendo ento noparo nade but onge ka ng'ato osewuok ni ochung' mane gima tek ga the rest is a breeze but it is not easy mondi woga kata in bende sani ka ngisi ni and you're in the public life you cannot do it but mondo ngato obed gi chuny mar ni adwa wuok ayangra mondo bede gima kama it is such a positive thing ma anaparo ni especially wa mama onego bed encouraged nikech be wang'eyo ni kama wa mama ochung'e tiega lokruok maber maduong' manyaka nyisre because kata ginene muma wacho it's said ni ot igero gi ng'ama miyo
Okwawach ni koro chuo are not equals or anything, but sama wa mama ntie I would like to support. Koro daher mondo anyisgi ni kik chunygi to, because tomorrow you live to fight another day. As long as you're alive. Exactly. You take stock, till you go back and retreat. A good soldier, you retreat and you come back and you fight again. Okudo. Official. Yes. No, a lot of a lot of people ask me that. Ne olaro koma jaod bura ma Kisumu County to gisani mana kaka wacho timo gike achiel ariyo adek moko kanyere mabende watwa kode kendie chenro ni mara mine wacho kikidhi maboro pod waduogo gi weche mamoko.